godo. En gino mosebedo ka idho malo, siling ni medo mana kimede od bura, kinde ka kinde kama intiere. En gowi mathung'o piny Kenya, to bende keto ngima jok moko bedo kamoro matek ma olose weche mag pek mar ngima. Chenro magi mantiere wiye ka. Ing'eyo, gowi mwaholo mana mang'eny gi, timre nikech waonge pesa ka Kenya kar ka To pesa wan godo Kenya ka, to kuo ng'eny. Nyaka watiek kuo mokwongo. Ka bed ni onge kuo e sirikal, inyalo yudo ni seche moko bei level mar gowi dhi timo ang'o dhi piny. To mar ariyo nyaka wa enhance level mar domestic revenue. Ka domestic revenue ok nyal sustain economy marwa, ok wanyal finance godo expenditure, recurrent expenditure gi development expenditure, onge way out. Chuno ni nyaka wadwa timo ang'o? Wadwa kop pesa oko. To kwa nyalo enhance level mar domestic revenue, nitiere virgin sectors monego wa enhance revenue mawuoke. Kuonde machalo kaka mining. Mining kanyo wanyalo gole pesa mang'eny. Kuonde machalo kaka tourism. Starting with domestic tourism. Kanyo wanyalo gole pesa mang'eny. Jua kali sector ka ini kwa nyalo harness gi mwayudo nigi pesa magi operate at optimal capacity utilization mwakel gi tax bracket. Kanyo kendo nitiere space mwanyalo generate go domestic revenue. Ma kotimre ma level mar domestic revenue mateni pesa ma mwandu ma Kenya ka ini odhi mbele. Wabiro bet gi pesa mwanyalo timo godo chulo godo sara, to wabet gi pesa mwanyalo timo go ang'o development expenditure. Owalo, kido thuolo mar bedo the 6th. Yes. Wasembo. Yes. Iwacho ni telo ber kan tie dala. Yes. Devolution en telo maloch gwenge. Yes. Mabire kor gwenge mopogore opogore. Yes. Chenro magi mantiere nikech en plan moro machal kagima oganda moko kong'e. Iwacho ni county okel mondo mi oyaki. Ten mana yeko matimore nyaka e level mar MCA. Piny kucho. En ng'ama dhi bedo kae kama kubadi motegno mar mondo mi devolution oti kaka dwarore piny Kenya. Nitiere